Erokamano ahinya Chris Owino. Komachielo duol mochung'ne penj pacho ka ne koyango ni ndikruok mar penj ma KCSE mitimo dwe mar 7 higani ibiro chake e kind tarik 27 dweni nyaka tarik 21 dwe mar 2 higani. Ka joma biro dwaro timo penjno biro chulo Sh7,200. Ne kwayo jopuonjre kata joma dongo matiere koda gombo mar timo penj ma KCSE dwe mar 7 mondo chope log tich mar counties magi mondo gindikre ne penj. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Jopuonjre mane okotimo maber e penj mar KCSE, jopuonjre mane ondikore e penj mar KCSE mahiga mokadho to ok ne yudo thuolo mar timo penj nikech midhiero ma ok nyal geng' kaachiel kod joma dongo manigi gombo mar timo penj mar KCSE koro nyalo ndikore mar timo penj dwe mar 7 higani. Kaluwore kod duol mochung'ne penj pacho ka NEC, ndikruok mar penj timo kochakore wuok tich tarik 27 dweni nyaka tarik 21 dwe mar 2 higani e log tich mar counties duto ma pacho ka jopuonjre machano timo penj go nyaka manre gi Sh7,200 ma ibiro chul mar ndikruok ne penj, omenda ma ichulo e mbui mar eCitizen. Jopuonjre machano ndikore ne penj go nyaka bed gi opande, oboke mar nyuol kata passport, oboke mar penj mar klas 8, oboke mar penj kata result slip mar penj mar klas 12 ne jopuonjre manuoyo timo penj kaachiel kod picha maggi. Japuonjre moramora machano nuoyo timo penj mar KCSE dwe mar 7 ibiro yiene timo penj ma ok odew higa mane ositime penj e kinde mokadho to mana ka onyalo yango ni adiera ne otimo penja. Japuonjre ka japuonjre ikwayo mondo bed akicha e kinde ma ondikore ne penj kendo nyaka ondik nyinge maber maket kod kaka ondike e oboke mar penj mar klas 8. Japuonjre nyaka yang kit chwech mare, higa mane onyuole, piny ma owuoke, entry codes, namba mar oboke mar nyuol kaachiel kod subjects ma otimo. Ka japuonjre manigi ng'ol nyaka yang kit ng'ol mare. Kaluwore kod NEC, penj biro tim e kind tarik 1 dwe mar 7 nyaka tarik 1 dwe mar 8 higani, ka penj mag projects biro tim e kind dwe mar 1 nyaka dwe mar 7 higani e subjects mag art and design, agriculture, woodwork, metalwork, building construction kod computer studies. Jopuonjre matimo KCSE dwe mar 7 biro timo penj e centers mibiro yang kod director mochung'ne weche mag somo e county ka county, ka jopuonjre ibiro yiene mondo donje centers mar timo penj kose yang ni opuodhe ne timo penj kendo en gi opande, oboke mar nyuola kata passport. Penj ma indiko ibiro tim e log tich mag counties, ka projects ibiro tim e sub counties kendo jopuonjre duto matimo projects okwa mondo chop e apise director mochung'ne weche mag somo e sub counties maggi tok ndikruok mondo onyisgi kuonde ma gibiro time projects maggi. Jopuonjre manuoyo timo penj mar KCSE dwe mar 7 ibiro mi grades kaluwore kod chike manyien mag chiwo grades. Oboke mar KCSE ibiro mi jopuonjre manuoyo timo subjects duto 7, ka jopuonjre manuoyo timo subjects matin ne 7 ibiro mi result slip mar subjects maginuoyo timo penj kaluwore kod chike matayo timo penj mar KCSE e pacho ka. NEC oyango ni mbui margi mar ndikruok ne timo penj mar KCSE dwe mar 7 ibiro lor tich 5 tarik 21 dwe mar 2 kendo onge japuonjre moramora ma ibiro yiene ndikore ne timo penj ka oselor mbui. Joyce Oduor, Ramogi TV. Omo eni duol mar KUPS koro oyaw